Silvester nikech kaka ma japiny nitie nikech kikwanogi kama japiny penjore ni ero koro kwan gi gintie lek idwa chope nang'o nikech kata kiyudo kata ka jotelo madonje telo madonje kom nikech gigi timo kaluwore kod teku gi teko mochiw gi kombe ma ikete jotelo mondo gi influence policies mondo gi implement policies. Correct. Gik moko ariyogi japiny penjore ni ere kaka idwa chuog tije maromo kama e kinde ma pod joma somo bedo mang'eny kendo gi graduate mang'eny to thuolo mag tijegi onge ranyisi kembe dar moko nopodho moko ne nitiere kor gweng' kata samoro kaluo kocha nopodho. Ere kaka idwa tim revival mag kembegi Silvester mondo japiny obed gi geno ni gigi dhi nyalore ka e vision 2030 ka one ranyisi moko mag dongruoge mamoko to kone dongruoge manyalo chugo tije. Koro ineno koro adwa pimo ni niya kuom tijegi nitiere kaka dwarore mondo tiji ochuogi. Economy mar first world ok nyal chalo gi economy mar third world. Iwinja? Sani ng'eny tije gin tije mag agriculture ma ji tiyo gi rapur e samba. Kwa dhi mbele kocha sani agriculture ondiko ji chiegni 50%. Iwinja? Mar jok man gi tije. Mano nyiso ni wadok chien. Seche ma piny ochiew agriculture ok onego ndik ji maloyo 5%. Koro onego wawuog kuom keto ji ni ketore gi pur manono nikech ng'ato puro nus eka, ng'ato puro eka achiel, ng'ato puro kwota eka. Mago ok konyo economy nikech jogi bende pod githagore athaga ka. Koro nyaka wa transform economy. Kit pur mane manyalo transform economy kwa ng'eyo wach pur. Adhi kodi mbele. Miya mana dakika achiel. Koro kwadwa wuok kucho mondo wadong koro wadong gi gimiluongo ni commercial and industrialized farming. Mana kuonde minyalo time mage mitime to miyowa mitimono ogolo surplus mitimo go agro processing. Mano ka en agriculture kende omiyo agriculture onego ndik mana %5 ndalogo. To koro kwang'iye wagole from kama agriculture ne ndiko %50 gariyo waduoge mondo ndik %5. Manyiso ni koro tije mondo gichuogo kure. Koro adwa miyi. %25 onego bede gima waluongo ni advanced manufacturing. Advanced manufacturing koro industrial parks moko muwinjo ka industrial city kaka mana master plan Lamu miluongo ni Lamu Industrial City. Lamu Industrial City no kakoro idhi gere koro odhi mbele. Lamu Industrial City onego bed gi industries katin to 800 kaber 1,200. By the year 2063 onego ndik ji 1.4 million. Iwinjo? Mano mana Lamu Industrial City kende. Iwinja? Mano koro jobs koro chopo at the industrial level. Koro industries ema ndiko ji. Koro mi advanced manufacturing. Mano poka wuoyo abiro industrial production. Mano poda wuoyo advanced manufacturing. Maloso gik moko mag rieko mamalo. Iwinja? Mopogore gi masinde matindi neno mori industrial area kage. Koro advanced manufacturing ka ema koro ichako ndiko 25% of the population. Omiyo nyithindo masani mineno riek gi digital gi. Nyithindo makobulo kompyuta tiwinjo ka kompyuta wuoyo kodegi. Nyithindo gi kune ma giwinjore go. Omiyo nyaka walos manufacturing manyalo loso gi nyithindo AI systems, robotics, avionics, ang'o gik motegno. Industries maloso masinde. Iwinjo? Ok ni industries marego chiemo. No. Chiemo no koro bedo a lower level. Haya. Wachakwa bire gimiluongo ni industrial production makoro chalo mag rego chiemo mag loso building materials mag loso ang'o. Mago onego ndik 25% of the labor force. Iwinjo? Koro wawuok e ang'o. Koro industrial systems obed advanced manufacturing, obed industrial production, mano already kaonwa about close to 40%. Kwachakwa duogo kama kolo ni ICT and knowledge economy. Nyithindo mamulo computers mawer mawuoyo gi systems ma intelligence systems gi. Mano kao 15%. Wachakwa biro kama chalo logistics and global trade. Ma koro walos about kaka goods move from Kenyan industries to the pinje maoko kuonde midwaro gi markets maoko. Mano koro logistics value chain. Koro watiyo gi ports, to watiyo gi railway, to watiyo gi transport corridors. Mano kao 12%.
Kocha kwa biro e area machalo green economy. Green economy ka about 10%. Wabiro medical and health economy mano 8%. Koro bange ko kiduoge yudo ka gima chalo tourism gi creative economy 5%, agriculture 5%. Mano koro wane developed. Ma kanyo bende wase calculate the number of jobs madwarore kanyo. Each sector. Emomiyo wase wacho ni 25%, 20%, 15%, ango kamano. Koro out of that 16.5 million jobs or 16 million jobs, new jobs nego bed created by 2063 cha. Wapoge pro rata according to international best practices and benchmarks mantie. Sani onge tiende wuok ne wadhi e piny moro ne wadhi puonjore gik madhi mbele kuno. Rieko go sani wan go ka. Omiyo Kenya ka kata mana pango vision 20 centenary mwa pango ni kata vision 26 ya vision 2063. One day ke mana gika. Mana kaka ne waloso mpango mag lapset, kaka sani waloso kata mpango mag metro systems, mag underground, Nairobi ka gima cities mamoko mwa pango. Yes. Mago bro miyo Kenya dhi e first world level.